ni nyaka sani thoth oganda ahinya e kaunti ma Migori bende koro osebedo ka bende neno pek mar uchumi, ka bende kopogore kod pek ma gineno, geno margi en e komenda manyien bende koro ibiro donje men gana 2012 nyaka 2023 nyaka 2024. Koro keto omenda e moko kuom migepe magiparo ni koro nyalo konyo e duoko pek mar ngima piny. Wang'e maber ni chenrono mar loso budget kata mar kaunti en michako chon kata tarik 30 madwe mar 8 mar higa ka higa, kama bende bang'e no to kaunti koro loso gimong'eyo kaka annual development plan, chenro kaka gidhi tiyo kata kaka gidhi keto omenda gik mopogore opogore nyaka higa. Ka bende bang' loso chenro machal koda mae, imiyo jopiny thuolo e kind tarik 1 mar dwe mar 9 nyaka tarik 15 mar dwe mar 2, jopiny golo pachgi kawo tende kod weche mag budget ni to omenda ni onego kete migawo mane bende kogineno ni koro nyalo konyogi e chenro go mag dongruok. Sama wuoyni nyiso ni oganda kaunti ma Migori onego bende moko kuomgi oseyudo thuolo mar golo pachgi e weche mag budget mar komenda manyien, kendo koro ging'e ni to ang'o ma digeni mondo koro timnegi e komenda bende koro biro. Miya thuolo mondo koro awuo kod moko moga mang'e ni nyaka sama wuoyni be giseyudo thuolo mar chiwo pachgi ni ang'o maber kinyalo kete budget mar komenda mabiro ma bende koro nyalo miyo ngima koro gonyre negi e kaunti ma Migori. Adwaro ni mondo ichori machiegni ka kaunti ma Migori kata kaunti sama kama e chenro mag loso budget koro dhi nyime, to dhi sama bende pek mar ngima koro osebede pacho kae kata kaunti ma Migori. In kaka oganda kaunti ma Migori, nyaka sama wuoyne ngima chalo nade, to sama koro kaunti loso budget ni ang'o ma diher ni mondo koro kete pek kata mi budget moro mondo koro weche mag nweng'o koro bed makare ne oganda. Erokamano ne Ramogi TV. An gi nyinga iluonga ni Chal Osewe, ma jakom mar bunge la wananchi ma Migori County. Gi pacha wuon kaka japiny kendo ja Kenya ma ja Migori, nagombo ne sirikal ma Migori County together with the national government ni gicheke weche mag pur, agriculture, mondo agriculture obede yo malong'o. Wadwaro ni jopur oyud fertilizer yo makare, jopur oyud weche moko mag pur machalo kaka tinga, weche machalo kaka pesa moro ma bende nyalo mi jopur mondo jopur oyude yot e yore mag pur mondo ayud chiemo. Mar ariyo, nagombo ni mondo awuo e weche mag health. Sirikal kaka sani for example, ka niwinjo mokalo niwinjo ka one of the MCAs around the Migori County noywak ne yath onge osiptal ma Migori County, kata mana pi kata services ok be ahinya. Nwakwayo ni health sector ka, especially weche mag osiptal, mondo sirikal mar county government ma Migori okawe pesa mondo kete maber kabisa, mondo mi gi pump pesa health, mondo joma tuore oyud yedhe, joma tuore oyud services makare, giyud pi maler ma ginyalo modho e osiptal, giyud chiemo manyalo rito gi osiptal. Mar adek, nakwayo ni yore mag somo, education, mondo kete pesa. Sani wamor nikech nwawinjo ka MCAs wacho ni ji odhi okaw basari, manyiso ni nitie pesa mosebedo allocated ne basari mondo ji odhi yud somo. The same bende county government niga gimoro miluongo ni governors scholarship. Wadwa ni pesa okete migawo no mondo nyithiwa duto te oyud somo e yo makare. Sikunde gi otere pes mondo jopuonjre kata mana jo sikul oyud pesa malong'o ma ginyalo ng'iyo go chiemo mondo nyithindo kik sandre sikul. Wach mar adek, nagombo ni weche mag pi, water and sanitation. Pi gi ler mondo mi consideration, nekech pi no e gima dhano chiewo to kuongo mako pi. Pi ne ma dhano chiewo to kuongo madho chai. Pi no en gima muhimu ahinya, gi weche mag ler mondo kete migawo maber, gi ket pesa e water and sanitation and irrigation mondo bed gimoro maber. Mar adek, nagombo ni mondo awuo e wach mar roads and transport. Yore mondo los yore yo malong'o, nekech yono ema kelo chiemo, yo ema biro kelo yath, yo ema biro miyo nyathi biro wuok e ot ka dhi e sikul yo makare. Yono ema biro kelo gimiluongo ni development, nikech weche moko mag duto te obede e Migori, obed kiwuotho kedhi kanye, yore nyaka bedi ginene, nyaka bede yo maber. Kono wakwayo government ma Migori nokaw pesa mondo kete weche mag yore, gi infrastructure, gedo mondo bede yo maler. Mogik to ne wakwayo ni kaber to mondo mi more especially Migori ka kwang'iye to ayudo ka weche mag ginene waste and management, choko yugi, waste management and waste disposal, choko yugi gi kumipuko gie, gimanye kamoro maber e county government maduong' mondo gigere yo makare, makata kochok yugi timanyo kumiketo yugi kumoro maber, bondo town obede town mo maler maneno maber. Awinjo kiwacho paro manigom ni giponego timnu e higa ni mondo ngima ogonyre. Piny owacho kawoga pach oganda
okang'e ni in kaka jakanyo ma bunge la wananchi biseyudo thuolo mar tero pachi mondo inyis paro maliw ma intiere godo gi nikech nyaka sama wuene kaunti ma Migori pod onge gi chik no ma itiyo gi kawo pach oganda idendo kaka public participation bill. In owuon biyudo ga thuolo mar dhi kacha kata bene chik ma kama koro pok oketi. Juma gima dawachi ni wasa gi sani samo wuoyo gi county government kendo wan gi barupwa moro mwadwa ni wakaw wadwa tero ne clerk gi speaker mar assembly bondo mi wan kaka jobunge lo ni chojo motelo ne dhano kech dhano winjo ka gin free kod wasana moloyo jomoko bondo wambi wadwa wakaw pach dhano bondo water kanyo to muwaso wasabedo kwa weche gi ahinya especially public participation gimoro kidwa time county government bondo mi sirikandi odhi e yo mathuolo kaw pach jopiny no konyo saidi kata sani biro kan tie mama mboga moro kamoro masa moro nitie shida moro moneno kamoro manyalo konyo county government to nikech samoro level ma intiere jomoko nyalo kawo ni manga ma chandre kata ngama gini wadwa ni pach ji duto te okaw regardless of status mar ngato kata kaka ngato chal. Ero kabano wapa kaw pach ngama chielo atwani kwane ngima osechalo nade sama koro wane ikomenda ne to sama dhi ikomenda manyien ang'o mineno ne sirikal kata mar kaunti onego kete mijingo manyalo konyo samoro duoko bech ngima piny. Erokamano gi nyinga iluonga ni Robert Juma, speaker mar bunge la wananchi. An anyalo wacho ni Migori County Governor Ochilo Ayako nowacho ni en gi ikruok moromo mar tayo Migori County. Kendo geno wa kaka wan jopiny, wan gi geno mang'eny ni gik mana wacho kando dhi timiza gi bon gichop kare. Gima wadwa ni wa emphasize mana kaka osip nosewacho ni weche mag agriculture bondo ting malo wang'iyo kaka soni lwar kaluwore gi poor management mar industry. Wang'iyo weche mag pur mar ndawa, Uriri, gi Suna West and Kuria. Jogi gi emphasize e weche mag puro ndawa. Tok mingi ok gin mbolea wangsa, ok giyud yedhe mag wangsa, bok gi ne marketing mar gima gitimo maber. Mano means ni ka government nyalo timo budget to emphasize weche mag agriculture bon mi jopur oyud inputs e wangsa. Sami wacho ni mondo wano ka king'iyo budget mar omenda ma wantie ni 2012 kod nyaka 2023 omenda ma oket ni weche go mag pur en $797 ma bende onego bed ni tiyo gi chiemo mopogore opogore. Ngiso ni dawacho ne poku uneno ka weche odhi makare kata oti kode yono makare. Juma $1,700,000 kama wuothe kata kama gimotimo nenore. Pesa gi gichope e fukni ji karbon mi gichop ne jopiny. Sani kawacho ni $1,700,000 osebedo osatengi ne budget mar pur. Nego bed ni wayudo ni fertilizers jopur nyalo dhi access kama ginego bed ni gikawo gi within the sub counties. Ma offices mag county nego bed ni kero gi sub counties mag jopur yude inputs gi kima chalo fertilizer gi chemicals mag tiyo kode weche mag pur. Erokamano wakaw pach ngama chielo adani chori machiegni ka adani chakne gi nyingi. Oganda osiywak ne piny osebedo matek. Go budget osebedo moko yot ahinya. Sama bende koro piny owacho kata mar county pango loso budget mar omenda manyien. Ang'o giri kaka japimno ni koro nego kete maino ahinya koro nego ketne omenda. An ka chake nyinga luonga ni Clinton Otieno. An kadwa wuoyo wach budget ni. Mokwongo sirikal onego kaw japiny mondo winj pach japiny ong'e kuma japiny hinyore. To sani kata sirikal ang' ne kawi ni bed kata seche 2 toki kanyo gik miwacho ok ti. Gin ka gia kanyo to gigoma budget kaka ging'e. Sani giwacho ni gimiyo ji mbolea to sani puro ma milion noseket mag mbolea. Ma mbolea no japur nonego sabet ge ot sani ong'eno puro kamaromo nade. To bed gi mbolea maromo. Ke sani pesa osagol ma mbolea to mbolea pod onge. Mbolea dhi komo gang'. Awinjo kiywak ne samoro ugolo pachi to pachi ibi sedhi ino wuon misegolo pachi. Paro wadhi mwagol pile. To kia to gik muwacho kadhik ma kanono. Ma wach keto japiny ni golo pache mano mana ketho sa. Erokamano nitie ng'ama pod wuok wuoyo. Wakaw ng'amogi kaw ng'amo. Sama idhi los budget ang'o madier ni mondo koro piny owacho mar county nyalo kete maino mondo koro ngima obed ma ogonyore ne oganda. An iluonga ni Bernard Otieno. Akwayo mana county wa governor wa mondo gimiwa singo mane giwacho mondo mi okonywa e weche mag budget ma Kenya. Kaka within Migori County nitie gik mwaremo machalo kaka example sani wajopur to sani sapur oseromo. Koro wagombo mondo gikelnwa mbolea, gikelnwa kothe mapiyo manyalo chiek mapiyo mondo wayude konyruok
e Migori County kaka one example an kaka jaboda boda wadwaro yore moko mabeyo makata ka dango wating'o abiria to miyo wayudo gimoro wang' wabedo go e mesa kogik godhiambo watero go nyithindwa skul mondo wabed gi yot mar bedo gi maisha moro ma ok hinywa nikech seche ma nyocha gidwaro kura ka gi promise wa weche mabeyo ma gidwa kelonwa koro wan mana gikwayo mondo gitimno mana kaka giwinjore mondo wabed gi yot maber. Erokamano kiwinjo mano mokuom pach oganda ka bende wang'eyo ni e kaunti ni ma Migori king'iyo iko omenda malo 2.2 nyaka 2.3 nogo budget maromo bilion 10.15 ka bende migawo mar thieth ema oyudo omenda mathoth ma en bilion 2.08 ka iluwe kod mano mar apaya mar bilion 1.1 ka migawo mar pur to nomiyo omenda maromo milion 797 mathoth kuom kaunti ma Migori koro pod waluoni ka otende kod wachni. Erokamano ahinya George Juma winje yo makare kendo erokamano ahinya kuom bago twak e kaunti ma Migori nyaka Ramogi mano jafwambo